Koromogi obila korolero ni tipo mar puodho manobole jaod bura ma Juja George Koimburi opogore koda tipo mar puodho no maen adier. Kalure kod obila, neno mar jatij puodho mar kawa mawachore ni nyo jwang'e jaod bura no onyiso ni one ng'ata kata onge ng'ata mano jwang'e puodho no kaka osebedo ka wachore. Oteni mar obila koro kelo pogruok eng'eyo e kind neno mar joneno mosedadhogi kod jogo mawacho ni emanyo oyudo jaod burano kojwang' e puodho. Cynthia Onyango lero no mathoth. Bang' tipo mar jaod bura ma Juja George Koimburi kere mbui kama nyiso kaka nyo yude puodho moro mar kahawa e kaunti ma Kiambu bang' lal mare, tendo obila kotelne kod ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni nonro margi nyiso ni Koimburi nyocha okoteki. Kaluore kod obila, jatij puoth kahawa no mawachore ne ojwang'e jaod burano ondiko dhoge kendo tuo dhoge ngang' ni ok noneno ng'ato ang'ata ka ojwang'e puodho no kaka osebed ka iwacho ka puodho no mar kahawa en puoth Jimmy Wanjigi. Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match. During questioning, one Moses Kariuki, the caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wanjigi, stated that he had not witnessed such an incident. Obila bende lero ni nyamburko manyotero jatelo ne osuptal bang' kwanye kogamo muya ne en mitoke owuon maniriembo kod nyadendi manyinge Frida Njeri mabende manobedo janeno mokwongo yudo jatelo no kamboro ywak e tie kahawa. They confirmed that the vehicle used to transport him, registration numbers KCJ 660P, belonged to the Honorable Member of Parliament George Koimburi and was driven by one Frida Njeri, who was also the first responder at the alleged crime scene. Obila lero ni kata osuptal manotere jatelo no bende okomiyo gi neno mar nyirni mar nonro mane gitimo kaka kit thieth manomi jatelo no mar konyo ng'eyo kit hinyruok manoyudo kokalo e ndhicho miwacho ni nondhiego. The hospital did not disclose the nature of the treatment or the first aid administered, making it difficult to assess the extent of the alleged injuries. Lipot mar obila bende yango ni gisedayo dhoji abich kamoko kuom jogo monego dadhogi en jaod burano wuon George Koimburi manyuonde pok omiyo obila thuolo mondo chopo wuo kode mondo en bende owach kaka nobedo. And particularly Honorable George Koimburi, whom we shall interview at the earliest opportunity after his family objected to our attempts to reach him. Kata kamano, obila olero ni jaod bura George Koimburi en ng'ano manosechiw chik mondo donjne kod ketho mar bedo achuth mar lowo ikinde manopusore ma oyombo kod apiko moro ka bang'e ne owinj mana ni ondhiye molal kode kendo bole puoth kahawa. It is important to note that Honorable George Koimburi has been under investigation for a land fraud case at the office of the Director of Public Prosecution, that is the ODPP, had already issued consent for his prosecution. The Member of Parliament, fully aware of police intention to arrest him, evaded arrest by escaping on a motorcycle with his private security and switched off his mobile phone. Tendo bila kata kamano usingo dhi nyime kod timo nonro matut ewi ndhicho mar jaod burano kendo gikwayo jo Kenya mani kod maling'ling mondo chopnegi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.